sama pod ng'ato tiyo ni, yeah? Scheme midonje cha ng'isi ni kan 5%, kan 10%, kan kata 7%. Sami kano 5% cha, nitie 95% ma pod odong' ni, donge? Koro wapuonjo ji kaka ng'ato nyalo manage 95% ni mondo omiye nafas mar manage gik moko ma ok bimi pressure kichopo kama koro idhi e retire cha. Nikech rach sana ni sami idhi e retire cha, pesa ni mar retirement ema pod idwaro ga nochulni go school fees. Ineno, koro korka family planning ni be ng'ato onego bed ni pango maber, masama uchopo ni dhie retire cha, to nyithindi osetieko basic education, ko kamano to gisetieko secondary education, kamano. Nikech ng'ata machako ngima samoro first born mari ng'ato oyudo ka en gi 30 years. Ing'eni mano tiende ni ka ng'i retire gi 55, nyathini mokwongo ni nigi higni 25. Donge? To king'iyo